Kenya kwa mgajua kakana ogando chopo gode nyasi wana madaraka. Club ma Nairobi United biro rakore gi Gor Mahia e finals mag tuke FKF Cup being mar United thicho oko club mara Sugars Avenues finals mano bagi midia makawuone lap Madandora Stadium. Nairobi United nolo mara Sugar gundi ade kumachiel kokale opcha choma bang tugono rumwe amodhi gola chiel kum achiel Edaka mar prochiko. Michael Karamo nomio club mar nae boys gol mar gedaka mar prabich kod angwen kapuja tugo lame komundi loyo ne mara edaka mar prabich kod aboro. Nairobi United mitao gi kocha Nicholas Moyoti omako thuolo mokwongo chung mar timbe league mar NSL gi points pauchiel kod abich. Wuoth mar gi nyake finals mara nolo klipim kaka Tusker, KCB kachelia Kamega Homeboys. Kujaribu kuendelea na Freddy weka kwenye kamba nzuri hii, wanafunga ya kwanza. Angal kule kwenye pembe kule ambako mabua yanawekwa ya ndege. Evans Omondi anashangaa Rogers Obaga anakosa. Rogers Obaga anakosa. Hii ni kusema kwamba miadi imekamilika, miadi imesimama, miadi ya